wach mogik mondwala. Erokamano kapok gine di wach gimoro achiel. Lydia, siasa obedo ma king'io political arena of Africa kaka siasa obedo. To iduogi ng'io koro pinywa ma Kenya ka. Jatelo gik mowacho nyalo wang'o piny kata nyalo bero piny. Especially e kinde ma koro wachomo yiero maduong'. Kanye ng'io ng'anyo mar jinsi cha, mar joma tindo cha. Ne odwaro mana ni mondo king'io ng'anyo no odwaro mana incitement moro matin kende to waketho pinywa ni. Mano nyalo biro kawo higni 100 mondo waduog kama wantie. Koro miyo jatelo gik mowacho e public, kama iwacho ni jatelo to rodha wuoyo. Aneno kaka former deputy president Rigathi Gachagua bola weche kama endi kendo wechege thothge kata kochomo joma mine gi to uloso kuom gi ma onge gi limit. Macha gima telo ok dwar. Jatelo nyaka losi na guarded way. Iloso ing'io ni to be wach mawacho ni en gima dhi gero jopiny kata dhi jiwogi kamoro manok gijiwore koso dhi muko piny. Magi gin gik moko momiyo thoth jotelo kapok odhi e mbele jopiny kodhi loso to imiye thuolo mondo mi ogo mbaka gi jogo man bute machiegni. Opim negi ni to midwa dhi wuoyo ni pachi chalo nade. Iwinjo? Koro tiende ni jatelo cha ok en 100%. Umi idwa ni nyaka go mbaka gi jogege mondo konye chungo. Mondo konye chungo ni jatelo midhi wacho no to kik iwachi. To kipimo kaka migosi Rigathi Gachagua wuoyo, our former deputy president, ochalo ng'ama go mbaka gi jogege mondo los kode mondo ko wuoyo manyiso ni en migosi. To be ko wuoyo manyiso ni en migosi. Erokamano. Koro miyo da jiw kata da wachi ni bedo jatelo is a calling. Madwaro a lot of restraint. Restraint ni ok en mana kakiloso gi jatelo wadu kende. Nekech Lydia kawuono ka amako jatelo wadwa wane mbele jopiny tamake gayani kata make ang'wane koro wagore. Ere kaka an adwa kelo kwe e kind oganda matelo negi. Magi gin penjo ma jatelo nyaka bedi. Omiyo dwa jiwre ni bedo jatelo is a calling madwaro high level of restraint.